E thuolo machon tok timo penj kata ka duoko mar penj maduong' noduogo ne chuno mar mondo mi irid ndalo mamoko eka ibidhi e skul irit mondo mi japuonj omany duoko ogo chapa kaito baw e korot. Pogruok bedo ni gi e thuolo ni koseland duoko to mana sano ka in kod bui maber tiyudo duoko mari. Omiyo odiochieng' ma kawuono ang'eyo ni atamalo maduong' mar jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo gi e thuolo ni oseyudo duoko maggi. Akwayo hawi maber kata puoch gi pak ne jopuonjre duto motimo maber to ne jopuonjre mabende samoro gima ne gigeno ni giyudi ok giyudo ngima ok rum gi kanyo. Nyakwara mogi odiochieng' ma kawuono duoko mar penj mar higa mokalo ogol ayanga kendo en duoko mabiro chiwo ni achiel kachiel koda kaka chenro mag mor gi ilo nokwako skunde mopogore mabende koro yudo duoko makare kaluwore koda penj mar klas mar 12 manotim e higa no mokalo. Nyakwara mogi par bende ni ma koro chorowa machiegni kara piny Kenya machiegni kod tieko lai mar somo mar 844 mibiro ruch chutho kochopo higa mar 2027. Sani dong mana klase 2 kende mabiro timo KCSE, achiel biro timo higa ni klas machielo biro timo KCSE higa mar 2027. Nyakwara mogi machiegni weche mag ang'ich welo magi e thuond weche. Higa ni watimo maberie moloyo. Sani wantie gi ng'ama oyudo A, wuoyi mochung' buta ni oyudo A kendo mar 84 points. The secret behind my performance, I can say that at home I was given an humble time to read. Even here at school, teachers gave me humble time and I did my best. En mor kod ilo ne jopuonjre ma oyudo duoko maber mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Moyo jopuonjre 700 ok biyudo thuolo mar donje mbalariany ma pacho ka kuom jopuonjre moyo 900 mane otimo penj mar KCSE. 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulation. Kodariyo ma ogola yango odiochieng' ma kawuono namba mar ote machuo kaka pile na 3-6-000. Kao kamano bende yudo wa mbui mopogore mag oganda mano yudo achiel kachiel e mbui mar YouTube, e mbui mar Facebook, yudo e mbui no mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni jopuonjre ma orienye penj maduong' mar sekondar ma higa mokalo olero safar margi mar somo midhieche magikale kod lek margi bang' rienye penj maduong'. Jafwamb marwa e kaunti ma Migori George maleronwa mor gi ilo ma jonyuol kaachiel gi jopuonjre ni godo e kinde magilero somo magidwa timo e mbalariany. Penj maduong' mar sundego mag sekondar KCSE ma higa magare ko 15 maduoko mare ogolo chieng' ma kawuono owe jopuonjre malo gana 900 kod keyo mopogore opogore. Jopuonjre mawuok e skundego ma opogore opogore pacho kae orieny e penjni maduoko mare ne ogolo jatend migawono mar somo Julius Ogamba. Ma otero yudo duoko magi mag penyni. Jopuonjegi mamoko kuomgi ne nitiere kod kibaji ne ito duoko ka gitimo tije mopogore opogore ka bende gitero alam mar geno. Remember before the exams zilitoka nilikuwa naosha nguo so I just put them aside. I wasn't so sure kani leo itatoka, but the moment I had the news, I had the CS there, there was a bit tension in me. So I just left the clothes, nikakimbia hadi sitting room and I sat down hapo with that tension na nini, I'm asking myself what will I get. Buonyo masikunyido mar Kapsabet e kaunti ma Baringo moyudo grade mar A mar points 83. Grace Chirchir maskunyido mar Pangani moyudo grade mar A kod points 81 gin moko kuom jopuonjre mori ne penj maduong' mar higa mag 2025. To actually na yudo a plane mar 84 points. A plane subjects te amor. Kendo aonge weche ma anya wacho mondo I express go emotions maga. Actually tiyo matek ka ivumilia challenges mantie around ibiro kalo. I managed to achieve an A of 84 points in my KCSE, and I thank God, my teachers, my parents, my relatives for the support. And this is a very great moment in my life. I'm very happy. I think it is one of the best days in my life. I expected
to get an A, and I'm happy because I've achieved my goal. When I finished my KCPE results, KCPE exams, I got 394 marks, and I was very happy, and I believe it's possible for me. So when I joined Kapsabet Girls, I had a goal and I pursued it. I studied really hard. I am so very happy. That exceeded the expectations I had. So I am so excited. My family has been with me. Moko kuom jopuonje ma otiyo maber e pinyni lero ne rieny margi piny maduong'ni ok obiro mayot ka giwacho ni ne gikalo midhieche mopogore opogore e kinde mane gisomo. Though my greatest challenge was school fees, I thank God because He saw me through, and I'm very happy. There were subjects which were like very challenging to pass, but Alhamdulillah, with the grace of Allah and my parents' support, my teachers, and my classmates also. Jopuonje gi mor yenye piny maduong'ni mar sekondar mar higa magana kopare kod abich nitiere kod lek mopogore opogore bang' yudo duoko maber. I want to pursue medicine, and if given chance, I'd like to study abroad. I aspire to be a doctor. Yes, to study medicine in one of the Ivy League universities in the United States, Harvard, Stanford. Medicine, gynecologist, because recently there is a lot of cases of women suffering from ovarian cancer, uterine cancer, and my grandma is affected. So I just want to pursue and know what's the secret behind it. Why medicine? Because I want to find a cure of my mother's illness. Yes, I want to be a cardiologist. People volunteering to help the people who had heart issues, and I was very motivated, and I also want to be them. Kama ni China, kama ni wapi, inshallah abroad niendelee na software engineering. George Juma, Ramogi TV. Erokamano nya George Juma, neno ni wadhi bedo kod lakteche mang'eny mbele ka nyakorobogi wadhi nyime gi weche mag penj mag klas 12 ma duoko margi gol kawuono ka skunde mopogore opogore pod medo yudo duoko mag penj maduong' mar KCSE ma higa mokalo ka skund nyiri ma Kadika e kaunti ma Migori kuom thuolo mokwongo oyudo jopuonjre manitiere kod duoko mar A-plane nyaka ne chak skundno. Kaka Ifinya Kidilero, jopuonj e skundno onyiso mor margi kaluwore gi duoko makare kod tich matek ma jopuonjre noketo. Mor kod ilo okwako skunde mopogore opogore kendo jopuonj e skunde bende onyiso mor margi kaluwore gi duoko ma piny maduong' mar KCSE ma higa 2025. Duoko ma oketa yanga kawuono e boma ma Eldoret kotele kod jatend migao mar somo Julius Ogamba kod jokanyo e sekta mar somo. Skund nyiri ma Kadika e kaunti ma Migori oyudo jopuonjre 2 manigi grade A, gino motimore kuom thuolo mokwongo nyaka ne chak skundno. Duoko makamano wachore ni oyudore nikech maino mane jopuonjre kod jopuonj oketo. Lekwa ne en ni higa ni obede e higa ma Kadika Girls gole grade A plane. To kaka lekwa obedo no, wachopo lekwa. Wan gi nyiri 2 moyudo A plane. Alfin, Varian to gi Jane. Wagone Nyasaye erokamano. Nyithindo ne wan go 590 to so far wasemanyo 224. But wadhi maber to wagone Nyasaye erokamano kuom duoko mosemiyowa odiochieng' ma kawuono. Klas ni osebedo klas mauluoro Nyasaye kendo gisebedo ka gitiyo matek e ndalo duto ma gisebedo ka. Pok wabedo gi cases mang'eny mag indiscipline kuom klas ni, to magi duto te nikech tich maber ma jopuonj otimo nyaka seche masani. E skund sekondar mar Kapsabet ne en mor kod wer tok yudo duoko maber kata obedo ni nitie jopuonjre moko 2 mane otimo penj margi e ute thieth. We had 2 casualty cases which they were sitting for the exams in the hospital because of their nature of sickness. One, we had a student who was a mental issue, Samuel Oluoch, who scored a B, and we are happy. And there's also Masa who did clearly under difficulty in the hospital, also 2 of them, and they have been able to meet the cutoff mark to enter university, and that's a success, a big one for us. Anamor kabisa kakadho result mo wayudo e higani. Wamor nikech ka wapimo gigi ni mokadho waseneno ka Nyasaye otelonwa kendo sani sama wawuoyeni results oseduogo maber. Nyithiwa mang'eny mokadho 200 dhi e mbalariany.
Nyakoromogi watimo mos kuom ng'ikruok ma kamano kolure koda sigana mano kawang' walose to wabiro duoko ni gode yamo wadhi nyime kama mohewo jopuonjre 700 ok biro thuolo mar riwore kod mbalariany pacho ka kamano jopuonjre 270 kende ema yudo thuolo machalo kamano. E duokogo jopuonjre 1932 noyudo grade mar A plane kod A-. Sharon Ong'ao ni kod ler mathoth. E duoko mar penj mar KCSE mar higa mokalo mano chiw kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba e gwenge mag Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Kwan mag jopuonjre manotimo penj mar KCSE mar higa mokalo nobedo gi medruok kipimo kod higa mar 2024. During the 2025 KCSE examinations, 993,226 candidates sat the examination compared to 962,512 candidates in the year 2024. This represents an increase by 30,714 candidates, which is an increase of 3.19%. 492,012 were male, while 501,214 were female. Kuom giduto, mana jopuonjre 270,715 kende emane yudo grade mar C+ kadhi malo. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715. Jopuonjre 1,932 noyudo A plane. Jopuonjre 9,336 noyudo A-. Jopuonjre 23,990 noyudo B+. Jopuonjre 50,215 noyudo B plane. Jopuonjre 80,681 noyudo B-. Jopuonjre 104,561 noyudo C+, mamiyogi thuolo maber mar donjo e mbalariany. Kata kamano, kwan mag jopuonjre mohewo 700 ok biyudo thuolo mar donjo e mbalariany. Jopuonjre 115,801 noyudo C plane. Jopuonjre 120,615 noyudo C-. Jopuonjre 1,026,915 noyudo D+. Jopuonjre 1,145,557 noyudo D plane. Jopuonjre 1,191,724 noyudo D-. Ka jopuonjre 47,798 noyudo grade mar E. Jopuonjre makamae bende ok owe oko e medo sombgi ka piny owacho bende oseketo mahino e somo mag TVET kaka achiel kuom kuonde tiegruok mamoko ma gibiro donjie. E duokogi, jopuonjre ma pod hikgi tindo bende medre kipimo kod higa mar 2024. The number of candidates aged 16 years and below increased from 20,546 in the year 2024 to 26,391 or 26,391 in the year 2025. Duoko maber bende nonene kit somo mopogore ka kwano nonyedhore e lela kaka mano manotimie maber mokalo. 17 subjects recorded a significant improvement in performance, similar to the number of subjects that recorded significant improvement in 2024. 11 subjects recorded a significant decline in performance in the year 2025. The 2025 KCSE examination results have been graded using the reviewed grading system in which the overall grade at KCSE examination considers mathematics, the best performing language among English, Swahili, and Kenyan Sign Language, and the best performed 5 subjects. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Irokamana Sharon, kamano bende 50.4 kod auchiel mar jopuonjre mane otimo penj mar KCSE higa mar 2025 ne gin jopuonjre manyiri, ka 49.54 ne gin jopuonjre mayawuoyi. Kamae koro en tielo mar ariyo ma kwan jopuonjre manyiri mathoth timo penj mar KCSE kipimo kod kwan jopuonjre mayawuoyi. Kaka Joyce Duor lero e somo kaka mag physics, agriculture, computer studies, French, German, Arabic kod music, jopuonjre manyiri kod mayawuoyi notimo maber maromre.
E tielo mar ariyo e historia mar timo penj mar KCSE e pachoka, kwan mar jopuonjre manyiri mane otimo penj mar KCSE higa mar 2025 ni malo kipimo kod kwan jopuonjre ma yawuoyi. E penj mar KCSE ma higa 2025, jopuonjre manyiri 500,000 ne otimo penj, ma en kwan mamalo kipimo kod kwan jopuonjre ma yawuoyi 490 mane otimo penj. E duoko mag penj ma olanda ayanga, kama jopuonjre 270 oyudo grade mar dhi e mbalariany, 130 kuomgi gin jopuonjre manyiri, ka 140 gin jopuonjre ma yawuoyi. Jopuonjre manyiri 600 oyudo grade mar A-plane, kama yawuoyi to gin 1,332, makelo kwan duto mar jopuonjre moyudo A-plane nyaka 1,932, ma en medruok owuok e A-plane 1,693 mane jopuonjre mane otimo KCSE higa mar 2024 noyudo. Nyiri 3,650 oyudo A-, ka yawuoyi to gin 5,686. E grade mar B+, jopuonjre manyiri gin 10,534, ka yawuoyi to gin 13,456. Grade mar B plain, jopuonjre manyiri gin 23,429, kama yawuoyi gin 26,726. Grade mar B-, jopuonjre manyiri gin 39,429, kama yawuoyi gin 41,252. Ka grade mar C+, jopuonjre manyiri gin 52,642, to ma yawuoyi gin 51,919 e kind grades mamoko. E duokogo mag penj, jopuonjre manyiri otimo maber moloyo jopuonjre ma yawuoyi e somo mag Kiingereza, Kiswahili, Kenya Sign Language, Home Science, CRE kod Arts and Design. Jopuonjre ma yawuoyi bende onyagore motimo maber moloyo jopuonjre manyiri e somo mag kwano, Biology, Chemistry, General Science, History and Government, Geography, IRE, Gedo kod Business Studies. Kit somo kaka Physics, Agriculture, Computer Studies, French, German, Arabic kod Music, jopuonjre manyiri kod ma yawuoyi ne oyudo kwan maromre. Kata kamano, kwan jopuonjre manyiri matin mane ondikore mar timo penj mag tij chuma kata metalwork, power mechanics, sitima, goro kod aviation ne tin ahinya ma ok ne nyal pim gi jopuonjre ma yawuoyi. Joyce Odur, Ramogi TV. Migao mar somo yango ni kwan jopuonjre maromo 1,180 ne otudore kod kuo mar penj momiyo giyudo duoko maggi. Kwan makama odok chien kipimo gi higa mar 2024 kama ne jopuonjre 1,284 ne oyangi ni okwalo penj e kinde lando duokogo. Jatend migao mar somo Julius Migamba oyango ni jopuonjre go manojo ka kwalo penj ong'ad duoko maggi oko. Lydia Okeyo nigi ler. Kata obedo ni jopuonjre mag klas 12 manotimo penj higa mokalo 2025 noyudo duoko maggi kawuono. Kamago manotimo maber ne ni kod ilo kod mor, jopuonjre moko ne ni kod midhiero bang' rem yudo duoko maggi. Manotimore kaluwore ni migao mar somo ne ni kod chich mar kuo mar penj, kamoko kuomgi nojuk rando to moko nofweny ni ne okwalo penj bang' migao no nono ripode mane giyudo kod kaka ne gindiko penj go. Kwan jopuonjre manojoki gi ketho mar kwalo penj gin 1,180. E kwan ni jopuonjre mane ojuk aching'e kuonde timo penj ka gajore mar kwalo penj go kwan giromo 764, kamago manochwal ripodegi gi jorit penj ne migao mar somo mondo tim nonro kuomgi bang' chich ni ne gin kod gajruok moko mag ochwali mag kuo mag penj. Kwan gi romo 416. Ripode go nochwal kowuok e centers mag timo penj maromo 11. Kuom jopuonjre mane omaki aching', jopuonjre mane otiyo kod simbe ong'we yamo e kwalo penj kwan gi romo 174. Jopuonjre mane odonje od penj gi otese machiko koyie kwan gi romo 512. Jopuonjre 10 ne owuondre ni gin joma ok gin kendo tiyo gi nyinge moko nono e timo penj no. Ka ripode mane oor gi jorit penj okelo meko mar jopuonjre 66 mane okwalo penj. Jopuonjre 2 ne ni kod otese machalre. Jatend migao mar somo Julius Migoso Gamba e kinde lando duokogo oyango ni migao no ok bidok chien e rido chike matao ratiro e timo penj go, kendo ni jopuonjre go duoko maggi koro ng'adi. I wish to reiterate that our stand on the integrity of examinations in November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates
were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Migao mar somo yango ni jopuonjre 992 512 ema notimo penj kwan mamalo mogik higa 2015. Kata kamano, higa mar 2015 ema ne kwan mamalo mogik ma jopuonjre ne okwalo penj bang' kane oyangi ni jopuonjre 692 ne okwalo penj ma kamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ndikruok nenono winjo mar jopuonjre kar assessments kod penj madongo higani chakore ayanga dwe mar 2 higani. Jaratije maduong' mar duol mar NEC David Njegere koro jiwo jonyuol ma nyithindegi biro timo penj mag KCSE, KCSE to kod KCSE mondo ket maino e neno ni nyithindogo ok odong' chien e chenro ma kamano. Leno maduoko mar penj mar KCSE ma higa mar 2025 kawuono joro piny Kenya machiegni kod loro chutho lai machon mar somo mar 844. Odong' mana penj mar KCSE 2 mano mibiro tim higani kod ma higa mar 2027. Kaluwore kod lokruok makama, sirikal oyango ni ikruok oseket mopie mar neno ni dar makama otimore e yo manyangaf. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. A record total of over 25,000 teachers have also been promoted. To better prepare our teachers for the rollout of the competency-based education, our teachers have been retooled and reoriented to the new system. The primary objective is to strengthen teaching and learning in our schools and consequently to improve our education outcomes. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. To anchor these reforms on a solid legal and policy foundation, we will soon be presenting a sessional paper and 11 bills to Parliament for consideration and enactment. Jaratije maduong' mar NEC David Njegere olero ni wich bar maduong' ma gin gagodo en weche mag ndikruok ne penj ka jonyuol kod jiwo mondo ket maino margi ndikruok machakore ayanga dwe mar 2 higani. We are going to open the portal for registration in February, and this will happen between February and March. CS, sometimes we get parents calling us a month to the exam saying, I've just discovered my child was not registered. That makes our life very difficult. So please, we want to appeal to all parents. Please make sure that you check with the institutions. If you have a child in grade 6, grade 9, and Form 4 this year, ensure your child has been registered. Jopuonjre mag senior school mokao lai mar kit somo mar Arts and Sports Science ok dhi yudo thuolo mar yueyo kaluwore ni tok donjo skul wuok tich penj maggi dhi chakore mana e dweni. Lokruok maduong' e skunde mag senior makoro kawo kar sekondar masani en ni penj ma jopuonjre biro time grade mar 10, 11 kod 12 ibiro riw mar miyo gi duoko mar penj mogik makoro idhi luongi ni KCBE, mano Kenya Certificate of Basic Education. Jonyuol ma ende oro kwayo mar loko skunde ikwayo mondo hore kaluwore ni okang' mar 2 mar nono kwayogo dhi nyime gie sani. Duoko mag penj mar jo grade 6 KCSE kod KCSE dhi wuok ayanga chieng' wuok tich juma manyien. Jaratije maduol mar penj NEC mano David Njegere koro jiwo jonyuol mondo tudre kod jopuonje kendo yud duoko makamago e mbui moyiedhi mag skunde. Nyaka mogi kanyo antiere kod wendo e studio ma bende en achiel kuom jopuonjre manotimo penj higa mokalo higa mar 2025 kendo wuo penj kawacho ni wuo penj manyiso ni gimoro amora mopogore gi kod alama mar A okong'eyo. Adon mondo mierwake e studio machiegni. You're welcome. And how is the feeling? It's quite exciting, you know, you've passed, yeah, and through the trouble you've gone through the whole year, it has finally paid off, yeah. Which school were you in? I was in Moi High School, Kabarak. Yeah. And what did you score? What is the general marks? I got a mean grade of A of 83 points. Congratulations. Thank you. How did you do it? It's just about focus and hard work. Never comes easy, let me tell you. You just have to put in your best foot forward and always do your best. Yeah. What was your best subject? My best subject? Maybe chemistry.
chemistry, but although I scored A in 6 out of 8 subjects, maybe my best subject was chemistry. Yeah. So generally it means you loved all the subjects, right? Yeah, I Going did. by what, your performance. Yes. So what would you want to study when you go to the uni, and what was your choice of university? I want to study medicine, specifically neurology, and the university of choice was the University of Nairobi. Yeah. What's your inspiration? I realize most people in your cohort want to be doctors. Yeah. What is your inspiration? My inspiration, maybe it's my father. He was a doctor. He's a doctor. Yeah, so he gave me the inspiration. Since I was a child, I even remember in baby class, teachers used to call me doctor because the first thing I said, I'm called Dr. Kyle, so that's what it stuck. So I've always wanted that dream. Okay. Yeah. Okay. So when you received, or when you finally got your results, where were you, and who sent the code? What was the feeling like at that moment? At that point, I was in my mom's office. Since I finished KCSE, I've just been helping out with the duties, and we tried the portal. It was quite loaded. But we soon got the results. Yeah, it was her who put it in, and we got the results. Yeah. What's the reaction of your colleague, of your fellow students, and probably the school, Moi Kabarak? Everyone was happy with the results because we were the miracle class, and everyone knew that we were going to do our best. Why do you say miracle class? Because we were going to do a miracle in KCSE, and that's why we got a mean grade of 10.59, which I think is the highest so far. Yes. Since the history of that school? Yes. Okay. Congratulations. So what can you tell our fellow students who probably did not do well? Because I know it's not everyone who's qualified to go to a university, or who has qualified, who's gotten the marks that they intended or they really wished to when they were doing the exams. Maybe what I can tell them is that life is full of opportunities. This is just one milestone, and it won't bring you down. You can still achieve what you want in life. Yeah. Anybody you need to send a special shout out to? Maybe my family and friends, those who made it possible, and the teachers, of course. Yes. Yeah. Thank you. Do you have anything to add? No. Thank you so much. You're welcome. Nyakoromogi mano kanyo japuonjre milongo ni Kyle mabende otimo maber e penye mano timiga mokalo mabende dwoko mare ogol kawuono nosome skul mar Moi Kabarak, kendo winjo ni oikore mar bedo laktar kaluwore ni odwa ni mondo mi obed kaka babagi mabende en laktar. Gi thuolo ni kendo wacho ni tich matek kaachiel koda tiyo machiegni gi jopuonj gi jonyuol nomiyo ochopo ka. Kyle en jaluo, en mana ni onyalo mana winjo toko wachi. Kaka wanya koromogi gi thuolo ni adwani mondo mi wakaw yweyo machuok waduogo gi weche mathoth. Kik idhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. This January, give yourself permission to slow down and reconnect. A pause before the year takes over. A reset that feels calm, not forced. Reset in Diani, where time feels unhurried, the ocean moves softly, and every day invites you to simply be. From 43,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 peaceful nights in Diani. White sands, calm waters, and moments designed to help you come back to yourself. Because the year doesn't need to start fast. It needs to start right. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Subtal, notimre kaka en oher. To koro ka wantie ot, rwako natige nyim jogi otame.
Magi ang'o? Ya wala dos kuri si chamo pesa te Christmas tieko. Obot na. Kuri duani wa team na de New Year. Ah, New Year. New Year nasa jipanga chona suso ya. Okingeyo, mano house rent. Lado. Mano school fees. Lado. Ya chua digo se la. Niko na moga juang. Happy New Year. Kopogore koda weche mag duoko mar KCSE wadhi nyime gi weche mamoko kama jatend piny William Ruto okwedo jogo mawacho ni omenda mimiyo rowere kaka sir mar ohala kokadho chenro mar nyota tin mar ne gin bende ginyalo chiwo omenda mohewo ma piny owacho chiwo. Ruto olose gwenge ma fedha boma ma Nakuru e kinde manoromo gi rowere ma ohewo 9,000 mawuok e counties ma Narok, Kajiado, Bomet, Nakuru, Kericho kod Baringo ma osetimnegi tiegruok mar yore ma ginyalo timo godo ohala ma giyiero. Omedo ni chenro mar nyota en achiel kuom okenge mag piny owacho ma gikonyo godo rowere yudo yore mag yuto kod siro ngimagi. Ruto nosir kod gavana ma Nakuru Susan Kihika kod jotend migepe Wycliffe Oparanya kaachiel kod Salim Mvurya. Tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mupate nafasi ya kufanya biashara. Kuna mtu atakuambia shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka umuulize kama 50 ni kidogo, si unipatie mingi kuliko 50? Ama? So this is the design of this program, to make sure that every Kenyan, irrespective of their station in life, can qualify for support of the government of Kenya. Biashara imewekwa na serikali kikamilifu. Wewe kazi yako ni kuona kwamba ile biashara ambayo unafanya unaijua vizuri. Usifanye biashara kwa sababu ndugu yako, rafiki yako anafanya hiyo biashara, paka uijue. Ya pili, paka ujue soko ambayo wewe ukiwa na biashara yako utafanyia soko gani. Bidhaa zako ukifanya biashara utauza wapi? Vijana wangu kutoka Nakuru County, what I want to promise you, approach our Department of Trade. Mukishapata hizo pesa zenyu na mukianza hizo biashara zenyu, I will give you a waiver of your licenses. Sawa sawa? Nilikuwa nimekuja kuambia miezi 6, but I will give you the first year of a waiver for licenses fee. Na nyinyi msiniangushe. Duond bura mar UDA oyango ni giseketo ikruok makare ne yiero mar jotend kor gwenge mar duond burano machano bagi kiny chieng' ngeso e counties 20 ma pacho ka. Jakom kuku matayo yiero duond burano Anthony Moura oyango ni gisetimo ikruok makare ne yiero go ma idhi tae counties 20 ma pacho ka kacheno mar yiero dhi chakore okinyi saa 2 nyaka saa 11 odhiambo. Oyango ni bende giseketo arita motegno e kuonde goyo ombulu go duto 12,800 kata sen goyo ombulu achiel ibiro riti gi obila 2 kaka yor neno ni chenro no ok obedo gi tulo mora mora. The people who are going to participate to be elected as our officials in the polling station, they are almost 400,000. In fact, there are 398,000 registered participants for these elections. I'll be getting the results real time. The president, our party leader, will be getting the results real time. Our deputy party leader will be getting the results real time. And I can tell you for sure, after 10 minutes of voting, everybody in the country will be knowing who and where has election taken place and who have been elected. For each and every polling stations, we have hired 2 policemen. Out of 12,800 polling stations, each and every polling station will be having 2 policemen everywhere. And those ones, so tomorrow we'll be having 25,600 policemen manning our polling station. Each and every polling station, it will be manned by 2 policemen. So we don't expect
there will be chaos. At the same time, our UDA voters and supporters are usually very peaceful. Jaod bura ma Suba North, Millie Odhiambo, lero ni tenduon bura mar ODM timo duto maginyalo mare wi Uganda e chamano kaka okang' mana ni duon bura no tegno motelo ne yiero maduong' mabiro. Millie bendo nyiso chia kuom ogai manyien mar ODM mano Laktar Oburu Oginga kolero ni jatelo no ni kod lony kendo en kod adiera ni obiro tayo ODM e yo makare mana kaka ogai machon Raila Odinga. Millie mabende en jalek kweth manok e od bura mamalo ne olero magi seche mane ochiwo ler e wi chik mane gitwake e romo mane gibedo godo gi moko kuom jotelo mag ODM kamoting'o jagoro maduong' Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo, jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga e kind mamoko chieng' tich ang'wen. Romo no nyo wang'iyo kaka wanyalo duogo ji kanyakla. Duonde osewuok mopogore opogore ma threaten ng'injo party matindo tindo. Koro gima nywa biro ne kanyakla ni wadwa winjo niya jok ma wawinjo ka kethni gi koni gi kocha. Ang'o momiyo gi kethni? To ang'o mwanya timo mondo waduogi kanyakla? Omiyo watemo loso kaka jotelo ji kik chuny gi tho. Ji obeda beda motegno. Kendo adwa chako ni mondo anyis ogandawa ni watang'uru ahinya. Sama koro watemo gwere ni to nitie parties moko matindo tindo tindo. Muneno kosewuok e gweng'wa kendo wuoth e gwengewa. Wan wageruru ma chambwa ni ema baba nowenwa ema mondo wategi e girwa. Bang' bedo oko mar apise kuom thuolo mohewo higni 3 kalure kod bedo maonge gi winjruok gi jatende, jalup gavana ma Siaya Oduol Denge gikone owuok oko mar lero lek mare malaro kom mar gavana ma Siaya gi otiko mar ODM e yiero mabiro. Kane oloso gi jotende ute lamo e pare ma Kauga gi Hawinga, Oduol oseyo sirikand kaunti ma Siaya kuom yulo e tich kendo rem chopo gigo mane gisingo ne jopiny e kinde yiero mokalo. Officially, I am making the announcement that in the year 2027, I am going to run for the seat of governor of Siaya County in ODM ticket. And I'm going to run in ODM ticket. I am going to contest in the nominations, hopefully with James Orengo. Na mimi nangoja nani broad base awinjo ka nyen paro to pogre tiejo motamre ni gin gidhi kawa Munyoro kendo gidhi ka Kalonzo. An Oduol Denge kod Oburu Odinga kod Opiyo Wandayi kod kijana ma wuod Homa Bay iluongo ni Raymond Omolo kod John Mbade kod Atan Meli. Wan wang'ni wawacho ni wan broad based government. Obile kaunti ma Nandi oyudo sir mar nyamburko ma gibiro tiyogo e timo pedha mar yedhe mamero ji e kaunti no. Mabiro ndalo manok tok jatend piny William Ruto landa yanga chenro mar ndalo 100 mar kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka. Koloso tok bagoro moko do obila e gwenge ma Kapsabet, jalup ogai mar obila Eliud Lagat ochiwo siem mager ne jogo matimo ohala mar yedhe ma chik ok opuodho, kowacho ni biro kawnegi okang' mager mar chik. I want to ask the people of Nandi and its surrounding that the business of illicit brew, look for another business to keep you going. We will not allow our society to degenerate and to perish because of ethanol, because of adulterated brews, bangi, and any other unaccepted drugs. We are not going to see a society. We have a country and people to, to protect and to make sure that we have a future. So, as part of our mandate as police officers, is to enforce the law. We are going to enforce this law without any fear whatsoever. So, my appeal today is to ask those people who are engaging in this illicit business, stop it. Stop it and look for another business to give you money.
I want to appeal to members of the public to help us in this fight. Ikruok ne yiero mag telo mar Kupet e kaunti ma Homa Bay oserumo. Motelo yiero mag jokanyo mag Kupet mochan giko dirani. E mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Riwruok mar Kupet timo yiero mag jotende bang' higani abich ka yiero ma higani oyoyo jochung' 37 malaro lemo mopogore. Mokuom jochung' ma olap dhogi ndong' ne kombe oting'o jagoro mar Kupet e kaunti no Stephen Yogo madhi siro komeno, Tom Thomas Odhiambo malaro lemo mar bedo jagoro, Jako Koth madhi siro lemo mar bedo jakom Kupet e kaunti ma Homa Bay, Beno Bop malaro bedo jakom mar Kupet e kaunti ma Homa Bay e kinde lemo mamoko. Gigo duto monego bed ni watimo mondo kwe obedi. Profesa nyocha waromo go nyoro, kendo profesa nowacho ni odwaro ni mondo wabed gi kwe makende university ka, security maka is adequate, but security mar police bende biro. Adwaro ni mondo ang'is jopuonj duto ma Homa Bay ni mondo gibed gi chir ni ka gibiro ka to kwe margi biro bedo, kendo wadwaro ni gibed gi kwe makende. Koro police bende oseyie, county commander gi OCPD oseyie ni gibiro provide police manyalo chopo kata 60 mondo wayud ka police nyalo hakikisha ni wan gi kwe makende. Kaka Kupet members wang'eyo ni yiero ok en gima timore gi chieng'no. Omiyo no wadwaro ni kapok wachopo Sunday to wawinjore e yore ma yiero nyalo dhigo maonge koko. Mano e gima okelowa ka, kendo wabiro ng'eyo kama wabiro time yiero mondo wayiere ni en kama ber kendo en kama owinjore gi yiero ma ka ji ochopo to ji dhi yudo thuolo ma gigogo kura maonge chandruok moro amora. Nyakoromo gi thuolo ni wakao yueyo chenro en marang'ich welo no ka ote ni ka Ramogi TV and Paul Okuto mar Karombe School puoch gi pak ne jopuonjre kuom duoko mar KCSE. Erokamano John Otieno wacho ni jopuonjre otimo maber kendo amor kod japuonjre mane in godo kanyo kuom yudo A-plane e gimoro amora no yudo A- subjects ariyo. Kata kamano otimo maber. Opio Claudine Akelo mar Mary Hills Girls bende yudo grade mar A- e duoko mar penj ma ogoligani, mano penj mar KCSE ma higa mokalo. Puoch gi pak ne jopuonjre duto e kindeni ma bende koro gigeno mar dhi nyime kod ngimagi kendo timo kos mopogore opogore e mbalariany kata e kuonde tiegruok mamoko. Nyakoromo gi kidhi mabor wadhi yweyo machuok. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Where you go, Maupachiri, we will call the kabisa. What did I hear? Okadwa scandal mamiena. Kadwa ni enure mondo yuda koti ji ariyo. Mano an mechaya donge. Aol. To be aonge kata mana appetite. Nyengo lakini ukinyiero kuchua.
ng'ani to kiweri go ang'o ya nyako tia mimoke maka chweni mani mer koro nyathi ka ni Amerika to baba ge be Amerika. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni pau tuke club mar Bidco United owuok amodhi gol achiel kuom achiel gi club mar Sofapaka e tuke adhula lig maduong' e pachoka Kenya Premier League. Komachielo jaloch mokalo Police FC oyudo thuolo mar duoko points e kindgi gi klepe mani nyimgi tok wuok amodhi 0-0 gi club mar KCB FC. Jobonego omako thuolo mar auchiel gi points 23 points 4 tok club mar AFC Leopards mokalo thuolo mokwongo e chung' mar klepe. KCB ma itayo gi Robert Matano omako thuolo mar 7. Erokamano ahinya Ramogi kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni en saa 1:45 ne ote ma okasomo mar puoch gi pak wabiro somo kanyo e weche manyien mago imore nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka.